Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya! Aduoko ne Nyasaye erokamano chieng' machalo kama. O Nyasaye ma jaber, o Nyasaye ma jang'wono, o Nyasaye ma jahera, o Nyasaye matimo gik mabeyo kendo timo gik madongo, o Nyasaye moherowa, o Nyasaye moseritowa, o Nyasaye mantie kodwa ndalo duto, o Nyasaye mochweyowa kendo ochweyo polo gi piny gi gimoro amora mantie e igi. To en Nyasaye no wan wan kode seche ma kawuono. Aduokoni erokamano nikech riti janeno mara kuom juma mangima kendo wachako waromo e Lolwe TV mondo wawinjie wach Nyasaye, wach ma Nyasaye nigo kodwa chieng' ma kawuononi. Arwaki e chenro masani mar Injili mar Nyasaye. Kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boy. Alando wach Nyasaye e dala mar Nairobi kamoro ni Kangundo Road. Kangundo Road, ka intie Kangundo Road nitie kamoro iluongo ni Njiru. Njiru kanyo nitie petrol station miluongo ni Ola Energy. Ola no en mana achiel kende, toke kanyo ema wantie. Miyo Nyasaye koketi kokeli machiegni gi Njiru kata Eastlands kono kata kamoro amora ma intie tinyalo biro chieng' Jumapil to wachokore walamo Nyasaye kanyakla. Wachako chokruok marwa ibada mokwongo wachako saa adek, ibada mar ariyo wachako saa abich. Miyo Nyasach kwe notimnu maber, Nyasach kwe noritwa, Nyasach kwe nogwedhwa kwachokore kanyakla kendo waromo mondo wami nyinge duong'. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Adwa ni mondo wadhi e wach Nyasaye, to adwa ni mondo wasom wach Nyasaye mondi kaeto wadhi e lamo. Kama intie, kamoro amora mibetie piny miwinjo wach Nyasaye, kata kopo ni in e jikon iloso gimoro matin to iwinjo duonda, Takwayo ni mondo imiya mana nyerni moko matin mondo wami Nyasaye duong' kaeto wadonjo e wachne. Kul wiyi kamoro ma intie mondo walam Nyasaye kendo wamiye duong'. Jehova Nyasachwa, Nyasaye ma nyaka nene, Nyasaye mantie, Nyasaye mangima, Nyasaye ma janyalo, Nyasaye ma jagweth, Nyasaye ma jachang, Nyasaye maparo jogene, Nyasaye matimo maber. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi kuom ritowa juma mangima kendo miyowa chieng' ma kama mondo mi wachak wabed e nyimi kendo waduokni erokamano kwalandogo nyingi maber, kwawachogo gik mabeyo misetimo e kit ngimawa, kwaduokoni erokamano nikech aritani maber. Nyasaye onge moro kendo minyalo poro kodi. In Nyasaye achiel kende ma nyaka nene. Aduokoni erokamano Nyasach kwe nikech janeno mara irite maber. Nyasaye kata seche machalo kamagi wachni mwadhi wacho. Roho mari maler mondo mi obedie kodwa Nyasach kwe mondo mi wachni okelie konyruok, okelie lokruok, okelie chang, okelie gweth, okelie kwe e kit ngima ng'ato seche machalo kamagi. To duong' kod pak nodog e polo malo Nyasachwa. Aduokoni erokamano kendo apaki maler, amiyi duong' e nying Yesu no ma jawar. Amen. Adwoko ni Nyasaye erokamano kuom aritane maber. Adwa ni mondo asom e buk mar Saburi piero aboro kod ochiko, adhi chako matindo adek nyaka abiriyo. To Muma wacho kama. Muma wacho niya, Just a minute. Muma wacho kama e bug Saburi. Saburi piero adek praboro gochiko matindo 33 nyaka 37 wacho kama. To ok anagol kechna kuome chuth kata yie dimbruokna rem. To ok anagol kechna kuome chuth, kata yie dimbruokna rem. Ok naketh muma mara, kata loko wach mosea e dhoga. Aseramo dichiel kuom lerna, ok nariamb ni Daudi. Kothe nosik nyaka chieng', kendo kom ruodhe nobedi kaka wang' chieng' e nyima. Nobed nyaka chieng' kaka dwe, kendo kaka janeno ma jadimb wach e polo. Adwa wuoyo e wi wach moro maseketo ni singo mar Nyasaye ok kethre. Singo mar Nyasaye ok kethre. Matiende ni Nyasaye en ng'at mong'e rito singo. En ng'at ma kotimo singo kod ng'ato to ng'eyo teko mar singo. Ji joketoga singo, singo bedoga e kind ji ariyo. Ji ariyogi nyalo bedo piny mawach ni wasingore kawuono, wadwaro ni mondo watim gima kama, gi gima kama, gi gima kama. To en e kindwa mana ji ariyo kendwa. Matiende ni en singo motweyo ji kanyakla, ji obedo gimoro achiel. Mana kaka dhako nyalo timo singo kaachiel kod chwore ka gidwa kendore. Dichwo nyalo nyiso dhako ni in aseheri kendo aseyieri mondo mi ibed min nyithinda. Tasingora e nyim polo gi piny ni ok anaweyi. Dhako be singre ne chwore, moko ne chwore In kende maneno kiromo kendo anyalo dak kodi. Tasingora ni onge dichwo machielo mane chak mak bada mane chak mak bada kendo mak mana in. Emomiyo iyudo ka ji osekendore kata ka gitimo arus to gikawo singo giwacho ni mana nyaka tho ema nopogwa. Matiende gisingore. Singo nitie kod teko e kit ngima dhano. Miyo ineno ji mang'eny kosesingore kano ma gidhi giketho, tiyudo ka ngimagi ok ber. Iyudo ka kata nyithindo samoro ngimagi kethre nikech singo mane jonyuolgi osingore gidhi gima giketho. Nyalo ketho gik mang'eny e kit ngima. Ji bende nyalo singore, kata jatelo nyalo singore jogene motelonegi ni an to kumiya telo tabiro timonu kama, tabiro timonu kama, tabiro timonu kama. En singo ma ji kawo to singore kode ni kare ka koro ma gima timonwa to wan bende wabiro keti kaka jatendwa mondo mi timnwa ma gi ma gi ma misesingonwa. Matiende en singo ma ka jatelo kotimo to ka chako chopo yiero machielo to iyudo ka ji ng'ur ni ng'ane nokodhi timonwa kama to odhi timonwa kama to odhi timonwa kama to nokotimo. En singo ma kiketho nyaka luwi. Singo nyalo luwo dhano. Singo nyalo luwi kamoro amora ma intie. Gima isesingori gi dhogi ni ibiro timo En gima wuok e chunyi ma iye. To ng'ama isingrigo cha bende nitie geno mare mosekete mong'eyo ni singoni kotimre kaka wawache ni kaka wasingore to dhi bedo maber. To singono komuke to gik mane ogere te mogere singono mane singono odhi ogerore geno mane singono odhi ogerore Gimoro amora dhi mukore, gimoro amora dhi ndekni, gimoro amora dhi yiengni, gik moko dhi gore piny te nikech singo mukore. Bed ng'at ma jasingo, ma kosingo to dhi timore. Miyo Muma wacho ni Nyasaye nosingore kod Daudi wuod Jesse. Ji mang'eny ong'eyo stori mar Daudi kaka ne en. To Muma wacho ni Nyasaye nosingore kod Daudi. To Nyasaye mowacho ni singo mar Nyasaye en singo mosiko ma nyaka chieng', ok mukre. Matiende ni kare ka ng'ato osingre gi ng'ato kare gino onego bed nyaka chieng'. Ok en gima mukore. Daudi nosingore gi Jonathan ma wuod Saulo nikech Jonathan osiepne ma wacho ne giore ka gimoro achiel, ne gipadore ka gimoro achiel. Ma Jonathan kane koro Saulo dwa nego Daudi, to Jonathan ema nokonyo Daudi mokone ni watim kama kama kama. Mane gisingore ma ka Jonathan notho to Daudi ne pod paro singo mane gisingore kod Jonathan wuod Saulo. Mano chune chieng' moro mopenjo ni to nitie ng'ato modong' ka, ka Saulo, koth Saulo moro ma nyalo miyo luor. Nitie ng'ato e koth Saulo moro manyalo miyo luor. To koro nitie moro achiel modak kama Lodiba. Iluonge ni Mephibosheth. Mephibosheth. Ni to en rang'ol. Ng'ol ni ok nyal ketho singo ma Nyasaye osesingoni. Chandruok ma in go ok nyal ketho singo ma Nyasaye osesingoni. Rem ma in go ok nyal ketho singo ma Nyasaye osesingoni. Onge gima nyalo ketho singo ma Nyasaye osesingo e kindu kode. Koda weche dhi marach to Nyasaye nosesingoni singo. Bed kod yie kimako gino gi chunyi ma iye. King'e ni Nyasaye ma jahono, Nyasaye ma jaadiera, Nyasaye ma ok riambi biro kelo singono e sa mowinjore kendo singono biro chopo. Nikech Nyasaye nosesingonigo. Onge chieng' ma Nyasaye nogol e singono kuomi. Adakoni nyamera, adakoni jaduong'. Ni Nyasaye nitie kod singo kodwa wate. Ng'ato ang'ata mantie Nyasaye nego gi singo. Miyo singo ma Nyasaye ochwere ma nyaka chieng'. Owacho niya, owacho kama, ni to ok anagol kechna kuome chuth, kata yie dembruokna rem. Rem, dembruok ma Nyasaye ok nyal rem e kind ngimani. Ne okone ok nogol kech mare kuomi. Nikech Nyasaye nosesingo ne dhano gik mang'eny. Nyasaye nosesingo ne dhano ngima mochwere ma nyaka chieng'. Ni to ng'ama oyie kuom wuode to kik lal to yud ngimano. Mano singo mane Nyasaye osesingo. Koro kech mare mane osekochogo dhano cha ok nolal. Kech mane osekechogo dhano cha ok norum. Kech mane osekechogo dhano cha nitie. Kit ma ng'ato ka ng'ato. To kechneno okoni dembruok mare ok noyie mondo mi orem. Nikech Nyasaye Nyasaye madembore kuom dhano. Nyalo bedo ni nitie weche mang'eny e kit ngima dhano, to Nyasaye dembore kuom dhano. O Nyasaye ma jang'wono. Kendo ohero ji, kendo ohero joge te. Onge ng'ato ma Nyasaye ok ohero e piny ka, Nyasaye ohero ji te. Emomiyo wacho ni, ni to dembruok mare ok norem. Oh, adwoko ne Nyasaye no erokamano. Ni dimbruok mare ok norem, odimbore. Owacho e 34 niya, ok naketh muma mara. Ng'at Nyasaye, ing'e gima muma en? Muma no en singo. Muma man go kae mayalo go kae ni, mondik ni muma maler. Muma gi dholuo en ang'o? Muma gi dholuo en singo. Emomiyo iwacho ni jok moko ma kosemi telo to dhi mako muma to wacho ni e nyim Nyasaye awacho ni kama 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 to ok anaketh sheria, anati gi sheria kaka nyalore. Matiende osingore e nyim Nyasaye. Ochamo muma. Dholuo wacho ni ochamo muma. Muma en singo. Ochamo muma. Muma en singo. Ma e singo marwa gi Nyasaye. Muma ni en e singo marwa gi Nyasaye. En moting'o weche Nyasaye te. En moting'o records mag Nyasaye te. Gimoro ma Nyasaye dwaro watim e piny ka nitie e Muma ka. Gimoro amora mohero nitie e Muma ka. Gimoro amora modwaro mondo wayudi nitie e Muma ka. Obed ni en ngima, obed ni en mwandu, obed ni en nyathi, obed ni en ang'o. Gimoro amora midwaro, obed ni en chang. Gimoro amora nitie e Muma ka ma Nyasaye osendikonwa ni mondo mi waluw kendo watim to wabiro yudo chang. To wabiro yudo kwe, to wabiro yudo gweth, to wabiro yudo ber, to wabiro yudo gik moko duto mwadwaro, to wabiro yudo gimoro amora mwakwayo moa kuome nitie e Muma ka. Miyo wacho ni ni mumbe. Wacho niya, ok naketh muma. Ok naketh muma mara. Kata loko wach mosea e dhoga. Nyasaye ok bi ketho mumbeni. Kata loko wach mosea e dhoge mondik e muma ka. Nyasaye wacho ni ok nolok kata wachne no. Ang'o miyo dhano paro Nyasaye en Nyasaye malokore? En Nyasaye mok lokre. Kata wachne be ok lokre. Gimoro amora motimo ok lokre. O Nyasaye. Muma ni owacho ni ma mumbe ma muma mara. To gima oa e dhoge no be nie muma ka ma ok eno chako loki. Wach mare ok noloki. Ni ok anaketh muma mara kata loko wach mosea e dhoga. Ok obi loko wach moa e dhoge. Nyasaye dongo osewacho ni en jachang. To kendo kare wach mane mane ochako ndiki kendo wach Nyasaye ok nyal chengono? En ng'a mane ondiko wachno? Onge gima kamano kendo e mwaka. Nyasaye nosewacho ni Nyasaye Nyasach nyithi kiye kaachiel kod mond liete. Onge kama Muma osechako wacho ni Nyasaye no koro sani ok en Nyasach nyithind liete, nyithind kiye gi mond liete. Onge kama Muma osechako kwere wachno. Wachne mosea e dhoge ok lokre. Okone Nyasaye manyalo gik moko duto. Mano wach mosea e dho Nyasaye. Omiyo wach moa e dho Nyasaye ok nyal lokre. Owacho niya, aseramo dichiel kuom lerna, ok nariamb ni Daudi. Nyasaye en Nyasaye mar ramo ne ji. Oh, haleluya. Owacho ni Nyasaye ma ok noriambi. Matiende wachne cha kaka osekeloni mokone ni Atieno Nyarogola abiro ting'i malo. Kanyo ma wachno ogike ok ochak olokre kendo. En kaka en no. Abiro ting'i malo Atieno Nyarogola. Obiro ting'i malo nikech e mano e kaka osewacho. Ni ok noriambi, gimoro amora moa e dhoge nobed mar adiera. Nyasaye nokawo singo kod Noa, mokawo liudi mokete e kor polo, mokone mano singo mara ni ok anachak aketh piny kendo gi pi. To kuom adiera ok enochak oketha kendo gi pi, nikech mano singo mare mane osesingo. Piny opong' gi anjawo, piny opong' kod richo, piny opong' kod weche mang'eny, piny opong' kod miriambo, piny opong' kod mahundu, piny opong' kod tho gi nek gi anjawo. Nyasaye pod obolore. Pok to onego ng'ato, pok to tieko ji nikech gigo, pod obolore. Nikech singo ma en go kod dhano. Ni odwaro ni mondo ji te mondo mi olokre mayude makaw Yesu wuode maber manokelo kaka misango ne piny mondo mi ores piny. Emomiyo Nyasaye pod nitie kod oruma mang'eny gi dhano. Pod oonge kod haraka gi dhano. Pod oonge kod haraka gi pinyni. Nikech piny to osepong' gi anjawo. Piny opong' gi gik magalagala, gik mayore yore. Piny opong' kod gik moko motamo kata dhano owuon. Ni weche ng'eny kendo timbe magalagala opong'o piny. Dhano modho richo kaka pi. Dhano timo gimoro amora gidwaro. Nyasaye nitie kendo neno mago. To owacho niya, en ok oriambi. Owacho niya, aseramo dichiel kuom lerna, ok nariamb ni Daudi. Nyasaye onge chieng' moro mane oriambie. Nyasaye onge chieng' moro mane oloke wachne. Nyasaye onge chieng' moro mane owachi ni ooyo, ok anatim kamano. En Nyasaye Nyasaye. Kowacho to owacho. Koko notimo to timo. O Nyasaye mangima. Owacho ni koth Daudi nosik nyaka chieng' kendo kom ruodhe nobedi kaka wang' chieng' e nyima. Koth Daudi nosik nyaka chieng'. Mati Nyasaye singo ne dhano ni koth dhano moluore modak kode mosiko kuome matimo gima odwaro maluwo wachne maber owacho ni nyaka kothe koth ng'atno noriti nyaka chieng' kendo nodhi maber nyaka chieng' kendo Nyasaye nodag e, e, e kodhino nyaka chieng'. Bende ing'e ni nitie gima Nyasaye osesingoni ma kitimo kendo iluwo. To gino dhi luwo nyaka kothi, dhi luwo nyaka nyithindi, nyaka nyikwayi, nyaka dhok leundani, nyaka dhok lechin. Gino dhi luwogi te nikech gima ne itimo ne Nyasaye, mane Nyasaye oneno, ma Nyasaye oketo ondiko piny, mokoni ma to singo ma e kinda kodi, to gima itimoni miyo adhi pari nyaka dhok lechin magi, adhi pari nyaka gi nyikwa nyikwayi, adhi pari nikech gima isetimo maber. Kosi ni pani mier moko dhi maber nikech ang'o? Mier moko dhi maber nikech nitie kwaro moro kamoro manotimo maber. Mano moro Nyasaye kamoro. Ma Nyasaye nomiye singo ni gima ne gima itimoni, gi ber misetimoni, omiyo koro sani kothi nyaka dhi mana maber. Kothi nyaka chung' mana maber. Kothi en kodhi mogwedhi. Kothi en kodhi ma kata ji kong'iyo to wacho ni adieri kacha to nitie gimoro. Kong'iyo to wacho ni adieri kacha nitie Nyasaye. Kong'iyo to wacho ni adieri kacha nitie pogruok. Kong'iyo to wacho ni adieri kacha nitie lokruok. Kong'iyo to wacho ni adieri kacha ok en ma kawaida. Nikech ng'ato noramo kamoro chieng' moro ni en owuoth kod Nyasaye, to Nyasaye be noramo kode ni ok analokra, to anang'i ndalo duto, anarit ndalo duto, nyaka kothi te madhi wuok e iyi, abiro ritogi ndalo duto te. Ng'ato ka ng'ato nigi kodhi. Ng'ato ka ng'ato nigi kodhi. Nitie nyaka kodhi mag nyikwayo e iyi kanyo. ma pok ing'eyo ni gintiere. Nyasaye owuon ma jachwe polo kaachiel kod piny, en oseng'eyo kendo osechano ni kodhigo gibiro wuok kendo gibiro bedo, to gibiro bedo ji joma nya, joma long'o, joma ong'eyo Nyasaye. Jok mong'eyo Nyasaye, mier ma Nyasaye ong'eye, gweng' ma Nyasaye nitie, kata piny ma Nyasaye wuothe nitie kod lokruok. Ng'ato ang'ata king'iyo tineno ka ng'ano en ng'ama opogore. Ng'ato ang'ata king'iyo to tim neno ka en tim mochomo kuro. King'iyo gi maber tiyudo kata ka wuodhgi be en wuoth mochomo kuro. King'iyo maber tiyudo kata dongruok bende gin godo. King'iyo tiyudo kata kwe bende gin godo. King'iyo gi maber tiyudo kata ngima gi bende ngima makare, ngima molokore. Omiyo en Nyasaye manyalo gik moko duto. Onge mapek manyalo tamo Nyasaye no. To mak mana ka ng'ato oyie kuome mowuotho kode maber mana kaka owacho kendo kaka odwaro. Owacho niya, owacho ni 37 wacho niya, nobed nyaka nobed nyaka chieng' kaka dwe kendo kaka janeno ma jadimb weche wach e polo. Ineno Nyasaye pimo ngima dhano ka, ka, kod chieng' kaachiel kod dwe. Nyamera kama intie no, bed ane piny mos ipar ane to dwe ni Nyasaye ochweyo higa mane to pod entie nyaka sani. To chieng' ni Nyasaye ochweyo higa mane to pod entie nyaka sani. Kata mana diere Noa mane Nyasaye ketho piny kod pi, chieng' ne nitie. Kata diere Noa mane Nyasaye ketho piny kod pi, dwe ne nitie. To kare ng'at modak kuom Nyasaye bende kare ngimane nyalo lokre ma Nyasaye pare tieng' gi tieng'. Wasomo Muma to wuoyo kuom jok mane odak e pinyni higni gi higni manene ma ok wang'eyo ni gin higni machal nade. Ok wang'eyo ni piny ne chal nade dierego. Ok wang'eyo to gin jok mane chal nade. To Muma wacho ni ne gintie. Jok machalo kaka Ibrahim, jok machalo kaka Noa, jogo pod wasomo gi Muma nyaka sani. Wasomo nyaka kothegi nyaka sani. Nyasaye pod ogwedhogi nyaka sama wawuoyeni. Nikech gin jok mane owuotho kod Nyasaye. Gin jok mane ogeno kuom Nyasaye. Gin jok mane oketo neno kuom Nyasaye. Mane oramo ni Nyasaye ni jok wuothgo. Miyo pod gintie nyaka sani. Pod waneno ber mane Nyasaye oketo e kit ngimagi. Be ing'e ni kata in be kama intieno, onge gima nyalo bedo matek ne Nyasaye. Gima ineno ka ok nyal mi timoreno, kata manyalo pogi kod Nyasaye no, luonge kod nyinge. Iluonge nang'o? Ka en tuo mar kansa, luonge ni kansa. Wek dende ni tuona. Wek dende ni gira. Wek dende ni ma to kapogrago. Wek dende kore ni kansa buro loyi e nying Yesu. Tibiro neno ka kansa tuo. Ka gin jochiende mag kong'o mobaro kodi, kore ni jochiende mag kong'o ibiro dhi buro loyi e nying Yesu ma jawar. Ka gin jochiende Jochiende mag chode, kore ni jochiende mag chode, buru loyi e nying Yesu to biro dhi. Luonge kod nyinge. En ang'o mineno ka tek ma ok nyal timoreno? Luonge kod nyinge. Bende ing'e ni gimoro ka gimoro nitie kod ite. Obed kata mana dhier momaki ma ok songi. En kod nyinge iluonge ni dhier. Chiemo chome tir. To luonge ni dhier e oda ka, e kit ngimana ka, e dalana ka, ok adwari. To dhi. Ang'o mineno ka ok nyalre? Luong gino gi nyinge. Luonge kod nyinge. Tibiro neno kodhi. Ikine kata chunje, lang chunje mag mudho winjo nying, winjo duond Yesu, winjo ong'eyo nying Yesu, giwinjo Yesu, kiluongo Yesu to giwinjo lang chunje mag mudho kendo gidhi ka giywak ka gigo nduru matiende ni itgi nitie, gitego itgi mondo giwinj gima dhi mbele. To sama ja Nazareth odonjo, ma Yesu wuod Nyasaye odonjo e kit ngima ng'ato, nyaka lokruok bedie. Nyaka Nyasaye tim gimoro maber e kit ngima ng'ato. Nyaka Nyasaye ket singo kode kod ng'ato. To singo mane osesingo kod piny en mana Yesu Kristo ma wuode kende ema nosesingo ni biro reso piny. Omiyo singone osiko ma nyaka chieng'. To singono en Yesu ma wuod Nyasaye. Dak ipare Yesu no seche machalo kamagi. Dak ikawe e kit ngimani. Nikech Yesu no ka in kode, tibiro wuotho kode, to obiro timoni maber e kit ngimani, obiro tiyoni, obiro lochoni, obiro gwedhi, to obiro goli kendo obiro wari e mang'eny mag piny. Tibiro neno duong' ma Nyasaye kaachiel kod bad Jehova e kit ngimani. Ang'o mosethagi e kit ngimani mineno ka ok nyal nyalore? Pok ichopo, pok ichopo e point minyalo turgo. Pok ichopo kama inyalo turie. Nyasaye pod nitie, pod oheri. En wach mane? Kata ka tich ema onge, be ing'e ni gino nigi ite. Owinjo, owinjo Koso tichno bende kod ite. Chome tir. Ikono ni an nitie tich ma Nyasaye osewalona kamoro, nitie tich ma Nyasaye oseketona kamoro, to kanyo ema dhiye e nying Yesu. Tidhi yude. En ang'o matek? Aneno ni ket singo kod Nyasaye chieng' ma kawuononi. Ikoro Nyasaye ni anta singora kawuono ni Nyasaye adhi wuotho kodi, Nyasaye adhi timo maber, Nyasaye matek mantie kit ngimana kawuono ni tadhi wegi te, kendo adhi chung' kodi motegno mondo mi kik singoni me kit ngimana omukre. Tiwuoth kod Nyasaye no, tibiro neno ka lokruok nitie e kit ngimani, kendo ibiro neno kotimoni maber, kendo ibiro timo madongo e kit ngimani. Janeno mara, antie kod wach mar singo mar Nyasaye. Singo mar Nyasaye ema an go. To singono nitie, ng'ato ang'ata nyalo timo singo kod Nyasaye. To singono kodonjo, singono kosedonjo e kit ngimani, Daudi nodonjo ka Daudi wuod Jesse. Omiyo Yesu iluongo ni nyakwar Jesse, nyakwar Daudi. Omiyo pod walando wachno nikech singo mane Daudi otimo kod Nyasaye. Ibrahim notimo singo kod Nyasaye. Omiyo noneno madongo mane Nyasaye otimo moloko achiel kuom nyikwa Ibrahim. Nyinge odhi oloko ni Jakobo, koro oloko nyinge ni Israel. Mana nikech singo mane mane Ibrahim otimo kod Nyasaye. In bende kawuono inyalo timo singo kod Nyasaye. Inyalo timo singo kod Nyasaye gima thagi e kit ngimani. Gi gima tekno, inyalo timo singo kod Nyasaye. Tim ane singo seche machalo kamagi. Kaw nafas mondo itim singo gi Nyasaye. Ok noweyi. Gima ineno ka pekno nobed mayot. Adwaro ni mondo alamie kodi seche machalo kamagi. Kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo wadwok ni Nyasaye erokamano. Jehova dwokoni erokamano. Nyasaye ma ok lokre. To be in Nyasaye ma ok lo. Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyingi ber nikech iluongi ni Elohim. Iluongi ni El Shaddai. Iluongi ni Nisi. Iluongi ni Shidikenu. Iluongi ni Rafa. Aluongo nyingino maler Nyasach kwe seche machalo kamagi. Nikech ang'e ni nitie janeno mara kamoro ma odiye, gimoro odiye kit ngimane. Tadwa ni mondo ikete thuolo seche machalo kamage, yaw ne yo, kete thuolo Nyasaye, yaw nyaka chunye ma iye mondo en bende oyangie kendo ong'e ni kar in Nyasaye mantie. Mapek e kit ngimane kod matek aketho te e nying Yesu Kristo to duong' nodog ne polo malo e nying Yesu ma jawar. Amen. Kopo ni pok iyudo Ruoth Yesu to dwaher mondo mi wach ni Ruoth Yesu. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo mi iwar dhood chunya. Ng'wonna richona duto te masetimo. Kethna duto te mondo iwena. To ndik nyinga e kitabu mar ngima. Orna roho mari maler mondo mi otaya kendo orita. Mondo mi awuoth kodi. Aduokoni erokamano kuom waro dhood chunya. E nying Yesu ma jawar. Amen. Namba na en 0722944623. Ng'eng'a screen ka ibodo namba na 0722944623 kod 0731 873 07 I mean 0731 495 873 0731 495 873. Nyasach kwe mondo obed kodu, ng'wono, shalom. Amen. Asebiro Yesu.